Mano ni kare kabisa kaito ngeni nitie kaka bende nitie kaka ochiegni gi weche go eko mag limbe to in ng'at makoro wuok e weche mag thieth idonjo environment bende king'iyo gi public health bende dhi machiegni kabisa tourism kae kana donjo tourism weche limbe koro ne opogre en koro no opogre apoga kabisa and kana donjo kuro akungo penjra ni but how ere kaka dwa chako then kitchen tourism ten trade ten culture to ye kanyo nitie nyaka lika but koro nang'eyo to ang'o manyalo ting'o Mombasa malo ahinya e kind these three mano sections. dipede kinde mane uyuoro gi county ma Meru weche mag Mira Mira gi Mogoka mag Mira gi Mogoka koro ngeni oyudo ka governor oketo pronunciation kanyo ni okodwa Mogoka e county kik donje county ma ne rach jowa nogo staff wanogo kabisa jogo be gi sama gidhi timo implementation sama ne gidhi timo enforcement nogo gi ma joma no tong staff mono no tong na ni nego so we went back ma bet makoro wayudo kaka waloso kod gi nikech gi marach ma momiyo ma be itimo anyalo paro 2019 nente issue mar Mogoka at that time pok na bedo chief officer ma counties nite mano ban Mogoka ma wan kaka Mombasa ne watudre gi Technical University of Mombasa ma wakawo sample mag Mogoka gi Mira motere university mondo timne nonro. The result nogolo gima buogo ng'ato king'iyo content mar Mogoka nikech unlike Mira ka ng'ato otiyo kode tido ko obedo momera minga kapoko odhi piny koro ido ka gigi uso boot school oking'eni gima ne gipenjre to ka Mogoka ni ober Meru ang'o miyo Mombasa kendi to koro rache nikech giuso tie school to giuso tie kanise to giuso gi tie school matiende ni target mari gi school okay koro ido ka nyithindo matindo nyaka mane primary tiyo gi Mogoka so we needed to control mondo jogi kata kigolo gi to gidok e tie skundego koro ipenjo ni to sami uso gi tie school ok us ne gi janyuol matiende ni uso ne gi nyithi school tiyo ka drugs donje e schools kuom nyithindo matindo kata moko ma jo class 3 yudo ko sechako tiyo gi Mogoka nikech ing'eni Mombasa bende gi weche go eko mag yedhe ma mero ji ni cases ni malo kabisa koro ido kane wa control nyaka kuonde mi use kwong ben wagole tie school mondo koro jogo dhi in areas ma ginyalo time ohala so kane wadonjo limbe watemo matek mondo waywa mondo be wa market Mombasa obed e rang'iny mamalo ji mondo ng'e ni to magi gik matimore so nwang'iyo limbe opogre kech chon ji ne ng'iyo ga nan ng'ato kobiro Mombasa mogo abale nam to chopo kata kodhi Fort Jesus but koro nwa introduce nyaka mpira migo e dho nam mwakelo nyaka jok mariembo ndigni mapiem wakelo nyaka chiemo mopogre koro itimo nyaka exhibitions mag chiemo wakelo nyaka jok ma chiemo nyaka e nam kech meli ne nga achiel kende mane ji wuotho go e nam ka chiemo but koro nomed gi makoro gibedo adek then wakelo nyaka tuke mag nyithindo matindo mag sports mag football and all that lakini nwang'iyo to ere kaka dang' wamede kendo wang'iyo nyaka kuonde moko minyalo time limbe nikech ji ok ong'e ga ni Mombasa be kidhi tinyalo neno gik moko kaka rao kaka giraffe gik mopogre jongi manie dho nam kende gik mako koro gini nomiyo kendo limbe ma Mombasa ochako dhi malo omedore ma meli manobiro during that time makelo welo mamoko kelo kata welo 2,000 ne gin meli 7 kano wuok e meli 2 kata dek mane nitie mbele kanyo modonjo nyaka biro mano kwan maduong' nikech jogi kobiro to gikelo pesa koro yudo ka watero ji nitie madhi uso kanyo to giwuok be giwuotho gitimo nyaka shopping e kuonde mamoko koro ineno ka pesa no donjo mana Mombasa kanyo koro yudo ka limbe dwaro a lot of media engagement nikech kiling totho nyaka igo koko majingi ni mae gima wantie go to kawa biro koro ere kaka wanyalo make sure ni jomo biro limbe go gin safe koro nwatiyo gi jo security national government gi county
mondo hakikisha ni jogi kobiro to gin kama ber. Okay. To jo environment department be make sure ni county olos maler, oluoke ma kik gibi giyud ywecho joko ywecho ogolo takataka kik yud ka county ochido. Watiyo gi hotels mondo wang'eni to welo mobiro go orwakgi maber. Then wabedo gi hawi nikech due to tich manatiyo maber governor kane East Africa games mar parliamentarians nobiro. Of course you ne expect the department mar sports emane dhi take lead, but governor nowacho ni mar tourism ema mondo o take lead. Ne tich matek keche ne wa expect welo mang'eny, all the parliamentarians from East Africa region. To nomiwa time matin kabisa. In fact, my president no confirm a day before. Mo change gimora amora mane waninde pap kwatemo pango gik moko. Nikech ing'eni ka president biro gimora amora lokore. Everything no change. And it was a very unique experience, but as a department never deliver. Mano watimo maber kabisa, ma welo no mor modhi maber, mano kamora amora mane gintie no kinewa to no oro security. Koro wa map out pwangi ni wendwa gi godhiambo gidhi kama. Koro ikowo gi nyaka hotels kama gidake. Mano ting'o nying Mombasa malo. Pauline,